Juma machielo dwe onogo mar ang'wen ma bende ibage ibage welo ibage nominations e duond buche duto mag siasa madhi bedo kod jochung' e yiero maduong' ma higani mar 2022. Yes. Wan e chenro mar Osemoke Kendo liel Ano Mondi Makoyo. MC ja Kakamega Spandita Saf Safugoto sani. Koro Guda Bandu. Oyo. Kapok ichako ni sani. Adwa ni dhi e gym. Weri gi wachno. Ok ibi yudo tich security. Ok awuondi. Sani ok och- ne ok chiema chiema malong'o. Kaeto? Sani ok ochuno ni nyaka ibed gi gaga oko. Eh. Ah, kata ich ni be ichiemogo. Koro- Inyalo dhiro ng'ato gi iyi. Dhi konya gang'o? Ah, Adhiro ah, ng'ato. Mwezi waheshimiwa sani manyo yawuoyi. Mabongsa. Bong sas. Gidok e gym yote. Yote. Eh. Otek kuma nikech ing'e ni sani koro idwaro mogo. Eh. Nyaka iket mogo e mesa gang'o? Pesa ofuku. Yes. Omiyo ing'e ni sama sani yawuotwa gi nyiwa olo pesa oko ka. Eh. Ai. Eh. Wachame. Koro bong sasa sani wan mana kama. Sani eh, Eh. ineno mana kama. Eh, eh, abiro eh, ne abiro Itimo nang'o? abiro di abiro di ne mipi ine mipingo Wasemoke. kendo liel Ano Mondi Makoyo. MC ja Kakamega Spandita Safu Safu Gotongis. Ramadhan Karim. Ah, Karim eh, pia wewe. Eh? Apenji. Ndugu ah, neno ki ira, Kogoni ni Ramadhan Karim idwoko nang'o? eh? Ok ija Islam donge? Ust, ah, ah, ustad jong an an ust, an, an, an achuogra. Ne jo Islam. Yes. Osiepa kune dwe maler mano mar Ramadhan. Mwezi wa kufunga. Mwezi wa kufunga. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Omiyo kijagono bende in osiep ja Islam moro. Ai. Wadhi yeng'o mbele ka. Osiep sani koro pek. Wadhi yeng'o. Kiyeng'o, Eh. chiemb wa Islam ma sani ka isebudhone ting'e ni koro idhi chamo nono Pile- maonge chudo moro amora. Pilepni. Pilau, Eh. miskaki, Ehe. biryani, Aleso. ah, Kitungu saumu, mahamri. kitungu saumu michamo nono. Ichame bwana en yath. Oh, Mm. Donge en e garlic cha? en e garlic cha. Koso? Ichame nono. Eh? Eh, turmeric koso? Tume Hivi sani vyakula vya Kiislamu bwana. Aha. Supu ya mbuzi. vimenoga. Eh, ukiona vielea vimenoga. Bas. Eh, dako pesa niko kuinyiti pijini waringa waringa usapimwa, waringa usapimwa. Ushapimwa. Eh. Okay. Eh, kiko keti go yuma. Omiyo, Eh. e dwe manyien mano mar Ramadhan ne oganda ma bende gin jodin Islam. Eh, ndugu Yien zetu. eh. To kiketo gi Ndugu zangu Waislamu. Ah ah, po kiketo gi accent. Okay. Benge wala bin wala Okay. ustad wala bin Ustadh wala. wala bin wala. Eh, twasema Ingawa mimi Mm. siwezi kufikia katika lugha ya Kiswahili lakini nitajaribu mimi. Ustadh Richard Oyo. Ayo. Koro isomo news gi Hapo. Kiswahili. Kwa ndugu zetu Waislamu Eh, tunawatakia kila la heri. kila la heri Ai ai ai. wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Idhi kalewi. Ramadhan Karim. Bana itemo. Donga tamo. Ah, itemo ba. Ai. Hmm? Ome unyamusebedo kugoyo Homa Bay. Eh. Ni ja Homa Bay gi ja Kiswahili. Yes. Ni e WhatsApp achiel. Eh, what Mani same nego ja Homa WhatsApp, Bay. same WhatsApp group. Ah ah. Eh. Kiswahili Kiswahili wawewe. Eh. Nikech Kiswahili be ne dhogo. Koro we nyiero. Adipo kuomo miyo direct. Ah, onego miye. Weri gi mheshimiwa. Nyocha omoso Raila. Weri gi mheshimiwa. Eh, Gimilawri ni gi mheshimiwa ok en mano rasmi. ng'ata. Mano ng'a? Eh, koso wami ng'ane Wami Otula. ng'a? Principal Maseno Ah, School. ah, joka ng'eny. Otula ni ka. Yes. Ah, nitiere Honorable Okech be ni ka. Engineer James. Engineer James Rege ah, en ok Ah, ochung'. Eh. Ah, nitiere wuon dola be nitiere moro Kindu Bei ka. Ehe. En bende ochung'. Jogo Yes. ochung'. Kato Eh. bende Nerea. Mm. Ing'e Nerea? Ala. Miss Her President. Excellency. Miss President. En bende ochung' kanyo. Eh. Omiyo jo Homa Bay, jo Karachuonyo, To- to- yiero Kal- en maru. Kaluma. Ah. Macha Homa Bay. Kaluma. Direct Eh. ticket. Ai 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 ai. Peter Mheshimiwa Pondo. Millie Odhiambo. Eh. Direct ticket. Yes. Dr. Ivo Bara. Eh. Direct ticket. Ah, Dr. Lilian Gogo. Yep. Direct ticket. Chama mane. Sir Charles Omondo Were. Eh. Ah. Ang'o miluonge ni sa? Kisumu Modhumo Parliament. Ajombuta. Direct Picha nomination. Ajombuta. Go back to Lendo. Wuod ma jogi goyi lweny. Ah, jogo go ng'ata bwana. Jogi goyi lweny. Ah, ah. Kata kamano Nyasaye My man brother. polo malo ni kodi. My brother, go for it. Go for it. Yes, gino ok en mar ng'ato. To kata kobayi, Eh. nyaka warini mibede county assembly ma Homa Bay. Yes. Ber koso ok ber? Ah, odhi bedo nini waziri. Donge nang'isi ni yaw kambi. Huh? Ing'e ni Ajo, Eh. Victor, Eh. an kod in. Eh. Same WhatsApp group. Wasemoke. Kendo liel. An Omondi Makoyo. MC ja Kakamega Spandito Safu Safu Goto. Kawe. Kawuoyo about siasa ma county ma Homa Bay. Yes. Nitiere miyo moro momora kama de bed ni oko ni jogo otamre miye ticket. Eh. Ah, amiye party. Iluonge ni Dr. Joyce Atieno Osogo Ben aka Bensuda. Hey, mama Winja koso kuwinja? mama chago siasa. Adhako man gi bade Eh. ma Ogicho timo ang'owa? Ehe. Ogicho timo. Koromo gi gi gi, gi joma chworo gi sedi, woi wadwa. E wuoyi wadwa. Eh. Imiya koso kimiya? Akawo koso ok Akawo akawo. koso ok akawo. Ayie kodi mheshimiwa. Nyocha waziri, Daktari. nyocha en waziri. Nyocha en waziri E kaunti ma ka. Kisumu. Eh. Eh, iluongo Barabara. Ochoko wang'e dongo. Yes. Oparo mana kinde mane obedo better. Oda bedo CC. Ah. Jomoko penje ni ere jaudi. ere Eh, jaudi. we. Ye chieng' swearing in wacho Eh. ni jaduong' muneno chung' kae. Eh. Ma dong' chwora koso kelo chwora. Oromo koso natosa. Dongoro. Mama cha ing'e niya, gimomiyo ahere, Mm. she believes in herself. Correct. Confidence en go. Iluongo ni one woman Eh. team. Eh. En e driver, en e repe, Be en e security. en e en e Public, microphone. public address system. Yeah. Maneno, go higher. Generator mano en. Omiyo jo Homa Bay, asau. Tiuru gi wiu. Tiuru gi wiu. Ok abi gone campaign. Eh. Tiuru gi wiu. Eh. Mae mama monyalo wiye ler kabisa. Yes. Mowacho ni en nyaka gi namba ne mar ang'o? ODM life membership. Eh. Kama, Ino kama nomora go mogik. Eh. Okono jomoko ma bende osieko gi propaganda. Yes. Radio matiyo gi kuon. Eh. Ni o, ni Ben Suda ne oseweyo. Ah, ah. Ni o, ni Ben Suda ja independent. Owene ng'a? Ni o, ni Ben Suda ok chung'. Eh. Owene ng'a? Owene ng'a? Dong' oromo. Mhm. Omiyo siasa mano masani samoro joma mine goyo. Samoro ok en siasa mamit. To samoro bende omit kaka mineno koro Dr. Joyce Sogo goni. Eh. Machielo manochako mora siasa mamit ma Homa Bay ka. Yes. The incoming governor. Eh. Miyo mokwongo. Ehe. Madhi bedo governor Homa Bay County. His High Excellency. Ah, ah, ka Nyasaye oyie. Ka Nyasaye oyie. Eh. High Excellency. Eh. Hey. Nyawang'aya. Yes. Gladys Wanga. Former schoolmate mara. Ah. Kisumu Girls kanyo. Alumnus. Eh. Nisomo nisomo Kisumu Girls. No dong nasomo gi Wanga. Kisumu Girls. Eh, dongo riamba chama hoko maduogo ka Kisumu Girls mwasomo gi Wanga. I was the only male. Iwinjo, I was the only male nini student. Nyocha miya nyiero. Eh. Onyiso mine ma county ma Homa Bay. Yes. Ni mine wetega. Jogi lonya duk. Eh. Umna uru dugni. Eh. Mano tiende ang'o king'e king'e siasa. Ah, bed mos. Iwinjo, ma TV ma national. Ah ah. I mama cha Hidden message ni idhi kanyo. idhi koso tender. Ah ah. An sana protect tender. Iwi atenda tender. Gino nigi message madip. Umauru. Umauru. Eh, Jogi chuogi. dwa lonya duk. Eh. Mano message madip kabisa e siasa. Ehe. Ing'e gima nonyiso minegi? Eh. Umauru to ng'e ni ambe wiya ok nowil kodu kakawo gini ma donjo e telo. Wiya ok nowil kodu. Eh, be ing'e jatelo in. Biwinjo gino. Eh, servant leadership. Servant leadership. Eh. Nyiso ni joma siasa ma mine samoro kale pek mapok one e campaign mineno nie. Yes. Ibro dhurni ayany. Ibiro ng'isi ni bwana in okendi kanye. Ibiro nyisi ni siem Siem nochuori. Eh. Ibiro nyisi ni Mhm. ikia siasa, Pok ni nyuol. ionge nyithindo, Eh. mago duto. Ma emomiyo ineno ka Mheshimiwa Gladys Wanga nowacho ni Yes. mine wetega, jogi lonyo duk umauru Tadwa loud Mama Aida. Mama Aida osechung' tir. gi mine. Gi gi mine gi wakeini machung'. Oseng'iso ni go for it. We keta keta ni o iywa kanyo ni ang'ama mama mama ni. Eh, onge kuma Ok anyal nyalo. Eh, ana ana an ywe nabido tedo gi, gi toko. Ok anyal yudo kom moro. Mama Aida osewuoyo. Go for your positions, fight for your space. Aha. To we rito. An Kik ahero iriti. ahero chir mar Mama Gladys Wanga. Iwinjo ogo national to go ground. Ogo ground. Yes. Kanyo to ayie kode. Eh, okonyo ogone Raila malo. Mheshimiwa golo ni ogudu. Mano Kanyo tender, tender. ayie kodi. Tender. Kendo wan kod geno makende ni Yes. dhi bedo miyo mokwongo bedo gavana Kaluo ka Eh. madhi seto pace ne mine mamoko e telo mamalo ahinya ahinya to kar governorship. Mama Gladys Ber Wanga koso ok ber? an aseyawo kambi. Mm. Eh, kambi na namba ne en 00742. Mano namba kambi. An gi kambi achiel anyalo loso ndara. An contractor, iwinjo? Ah. To anyalo supply food e skunde. Food ang'o? Chiemo e skunde. Wasemoke Kendo liel. an Omondi Makoyo MC ja Kakamega Spanito e Saf Saf Goto ng'iso. ka waloko tanga wuod Abandu Yes. wan kod gik moko e Eh. ariyo Uh-huh. Supreme Court verdict Yes. manyocha gigolo anyalo wacho ni juma achiel gi bathe mokalo Ber biro irwa. ber biro irwa Eh. kata Blue Band Initiative Sani olal te ber olal. ok olal Gicha onge bwana. okay Rege obedo stopped for good. Achiel. Eh. Jong'ad buche ariyo e kind abiriyo manong'ado chung' mar Yes. BBI. Mhm. Apamo ne jong'ad buche ariyo Yes. manopogore paro gi jowetegi. Njoki Ndung'u. Justice Njoki Ndung'u, Yes. Justice Isaac Lenaola Eh. nowacho ni initiative nie mano mar ber biro iri Eh. Jatend piny owacho ne nikod ratiro kaka ja Kenya moro amora chako chenro no. Kata Yes. obedo ni jong'ad buch moko abich to ne odagi paro ma kamano. Is a Kenyan. Ber. Eh. En jo Kenya, gin jo Kenya, Ehe. gin gi pachgi, wasiro. Yes. Okay. No sir dire oko gi jong'ad buche mar doho maduong' mogik ma ma pacho kae. Eh. Supreme Court. Aparo ni the biggest beneficiary e BBI en His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga. How explain? Eh, sani waonge positions. Dong nyocha ji ywak oh, e prime minister, dhi kelo sijui nini, e debt public debt, e wadhi chulo gi osara. Baba sani dhi bedo executive president with powers. Executive president with powers. Iwinjo? With powers. Yes, mano e gimomiyo iwinjo nyaka wamor gi e gini oyo. Okay. Eh, because sani waonge prime minister, ok wadhi Waonge share power prime gi minister. ng'ato. Gima nyaka ing'e. Eh, Baba chalo jadoho. yes. Dala ne men Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Eh, huh? Nigi mon adi? Mang'eny. Mang'eny. Eh, mikayi nyachira. Geno mare makende en ni Slay Queen. In fact namor gi mane en owuon nowacho. Yes. Nowacho ni wamor kod verdict kata chung' mogol kod jong'ad buche mar doho maduong' mogik ma pacho kae. Eh. Kendo gima giwachono omiyowa ler kama ne wabede kod ng'ikni to kod gima onego bed ni watimo. Wasingo ne jo Kenya ni reggae will be back. Eh, to tieko kowacho ni Bang' election. We have an election to win. We have an election to win. Losers gin jo constituencies who are going to benefit from constituencies. Jogo patagogi. Eh. Iluongo ni jo Kenya Kwanza Alliance, Yes. KKA. Mudavadi gi nolokore. Gima napenjora, Eh. Wuod Abandu. Akia ni wiwa mowil ka njiri koso jogi okawa ni wafuo saidi. Ne wuod Abandu wuod Mululu. Yes. Awacho go kabuonji. Double speak. Wycliffe Musalia Mudavadi. Eh, son of Mudamba. Machuor Tesi. Eh. Donge in achiel achiel nie. Ehe. Mbele ka. Eh. The year 2021. November ka wiya pok owil. Eh. Dong nigo seini KICC. Imagine saying Ka un gi jakom. Ehe. His Excellency The president, fifth, eh. Raila Amolo Odinga. Gi the fourth. Gi the fourth. Eh. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Ehe. Koso machane ng'a? Ehe. Kaeto sani koro idwa nyisowa nang'o? Eh, di, no ka support reggae. Ni nok support reggae. Surely, surely, surely. Ji lokorega. Apenji. Eh. One fools. Depend ni en reggae mane. Hey. Eh. Anyway, Eh. nyalo bedo ni no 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 lok wa fools the fools day. Yes. But mago osekalo. Eh. At the end of the day, gimomora mogik, Dr. Otiende Amolo, Eh. mheshimiwa iluongo ni jabura, Yes. tano tena Rarieda. Eh. Nowacho gima ngima kabisa. Ehe. Owacho ni direction mane justices mag Supreme Court nomiyowa ochiwonwa ler kendo tich mayot mokalo. Eh. Gima warito en mondo mi moluor Raila Odinga okaw loch kaeto waduog BBI dhi kalo gokinyi e yo Yes, manyalore. after. After eh, election. after Savula be nowacho after baba kawo telo gi chamo muma Yes. gi chamo sword Yes. kiso sword iwinjo ki Nusome ka Wanjigi. benge kiso ah, Nusome sword ka Wanjigi. sword dong nyocha ni kondele ka Kondele ka. Ah, Nowacho nego. tie lori kanyo iwinjo kwase ki sword to koro rege waduoko Mano emomiyo ng'ama chalo kaka jawala Jimmy Wanjigi. Eh. Namiyi luor makende. yes To gima koro wang'o ya mogik. Eh. Nosiepi ma ja Kisumu Boys. Eh. Ni sire lwedo. ah ah Eric Omondi. iwi oyo Surely. iwinjo Eric Omondi. kiyudo Nosiep wuod Abandu. kiyudo opportunity kumilose pesa los pesa oyo bwana Nitiere pesa mar in remo. sani ok inyal kawo pes Dalmas Winja, winja. ah ah Nitiere pesa. Dalmas koluongi Dalmas Otieno Nyang' koluonga to akawo pesa. Yes. Koro Jimmy Wanjigi. Ti iwi- Ah ah. Mapingo jakom. Safina Safina Mapingo jakom gi Safina. Ah, ah, eh, odwa gimoro. Odwa nang'o? Iwi odwa gimoro. To jakom ema nochung' kode sama koro nidwa lodhe e ode. Ah, ah. Jakom mochung' kode. Jakom dhi miye gimoro, kibed mos. Dhi miye ang'o? Minister. Ok awuondi. Wasemoke. Keto liel. An Omondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Saf Saf Goto Ngiso. Kama koro wachomo ni weche timore mang'eny. Yes. Kendo paro mang'eny bende igolo koni kod kocha odiechieng' ka odiechieng'. Eh. Wachak kod opinion poll. Yes. Tom Wolf. Nolal kure. Iluongo ni Tom Wolf. Yes, chalo winyo. Chalo winyo. Wach malich ahinya. Eh, yo wuondowa, wuo. Mizani Afrika. By the way, sani eh, rating mar baba ni malo. Infotrack. King'iyo Eh. rating mogik Infotrack, Eh. Radio Africa Group, Radio Africa. Mizani Africa. 50% bwana. Sani en 50-50. Ah, ah, 50-50. Iseketho gi isechamo Pok pes ipenja, ng'ato. pok ipenja ni 50-50 wa 50 kanye. kanye, wey. King'iyo masawa mar piny Kenya, chon Yes. nyocha en adi gadi. Eh? Baba ne ni piny. Sani gin 50-50 Central. gi wuod Sugoi. Wer we tugo. Ber koso ok ber? By the time wadhi election, Baba 95, Ruto 3, undecided 2. Mano Central. Okay. Eh. E opinion polls gi te. Yes. Oduogo duogo county ma Kisumu ka. Eh, are they genuine? Ha? Eh, Gin genuine koso gin genuine? gin genuine. Ba jogo osepenji ka penjo in. Ano gisepenja. Gipenji nang'o? E lek. Gipenji lek. I support ng'a? Mirenga koso nyongo? Wacho ni Obwanga Obwanga tano tena. Wang'ino Obwanga tano tena. Eh, Jabar bura misiro. Ah ah, Okay. ka koro bura nomi gorogoro achiel. Mar ang'o? Ma, mar nini rego. Kaeto. Ogore piny gi gorogoro. Dang' imiye gorogoro abiriyo. Eh? Okay. Eh. Koro Iwinjo ikoni- iwinjo kama kelo? Awinji. One gorogoro, you igori go piny. Eh. Omiyi seven gorogoro. Dong idhi lal go chuth miru. Okay. Eh, opinion poll. Opinion poll. Mano opinion poll tiyo. Eh? So universal suffrage. Iwinjo in ka kidhi ne kidhi Cuba. Donja donja Cuba. Ipenj ni o eh umbi no in Kisumu. Eh, Nyong'o nyong'o nyong'o. Iwinjo penja ni misungu. Eh misungu ni be Kare momiyo Dr. Matthews Owili. Yes. With all due respect. Eh. Aheri nono wuod Nyakach. Bas. Ok aheri ni in nyako. Aheri ni king'iyo style mar gogo siasa Kisumu sani. Yes. Tik. Sano wuok. Mano DG. Maturity mari as the iluongo ni stand-in governor. In ga stand-in governor. Yes, osetiyo gi prof maonge koko. Ma Unlike other counties. Dagombo, dagombo ni Jabarbur. Yes. Kidok. Eh. Par wuod Nyakach. Dong gidok as a ticket yawa. In gi ng'ati Par moro. wuod Nyakach. Ah ah, in gi Gimomiyo ng'ati. awacho kama. In gi ng'ati moro. Gimomiyo awacho kama. Eh. Nitiere redio moko matiyo gi kuon mwawinjo piny ka. Yes. Radio bila maka. Bila maka. Eh. Awaye mano. Nyocha awinjo ka owuoyo maber kabisa. To koro chiro ma nyocha oyawo cha. Yes. Urwake ji karang'o? Ah, dong iwinjo waseyawo chiro. Ah, kia gima chando uga un. Prof sani oendeleza manifesto mage oseyawo chiro, in pod ipenjo ni oseyaw ni chiro dhi loki. Pod idwa loki e ndara to yaw chiro. Prof be nowacho ni by April Kibuye wayaw. Be isedhi Kibuye? Kibuye. Kibuye market. Kibuye. Otonglo market. Ema ne gimu. Nyamasaria set iwinji. Gimugero Kibuye opogore gi mano. Ah ah, oyo iwinjo. With all fairness. Iwinjo. With all A bird fairness. at hand is worth ang'o? Iwinjo badni ema nyaka ikwan. Kendo ikawo yiero kamano. Ikoni adin aluny manodidi man gi lwedo ni kathinne. Aya, adwa penji penjo It's kendo. okay. Nyamasaria waonge bus park. It is called Nyamasaria satellite. Satellite ang'o? Bus park. Okay, na bus park, bus park ena ena any other. Wadwa ni wayaw gigi kapok wadhi e election. Election. Iwinjo? Which is okay. Yes. So oyo ng'ato kani ionge siling achiel, siling 100, to amiyi 100, ikawo gi erokamano. Ok ichak wacho ni oh, to mama pesa mane? To koro apenji. Apenji apenja Make mondi e lweti. Apenji apenja gimoro. Eh. Ka nyocha ichika shillings 500. Yes. Aserito bang' higni 4. Eh. Tibiro na gi siling 100 sani. Eh. Dong' nyaka penj kuma 400 nitie. Dong' inyalo chamo go pilau. Imedo neno chenro mar Osemoke. Eh, kendo liel. An Omondi Makoyo. MC ja Kakamega Spandito Safu Safu Goto Ngiso. Wuod Abandu. Eh. Jo science odich ok nindi. Yes. Otieno godiochieng'. Eh. Yath corona. Kiny ka gichiew. Eh. Yath corona. Ehe. Kiny ka gichiew. Eh. Mara yaki emotamogi. Mara yaki emotamogi. Yes. Sani koro gibukore gimoro. Eh. Ni P2 mar joma chuo. Yes, P2. Mar joma chuo. Mana yiego. Mokwongo, what is P2 en ang'o? Donge ni yath. Matimo ang'o? Ma ji nyiri muonyo. Katimo ang'o? Ok ni nyiri muonyo, unyiewo negi. Gokinyi, gokinyi, every morning. Iwacho ni e chemist sani, ji ok nyiew pain killer. Ah? Ji nyiewo ang'o? Eh. P2. Ting'eni ok owachi. Ok otimo ang'o? Otiyo gi sign language. Ni Eh, osemo ni eh, openjo, ah, ok osiemne. Ah? Ukona. Koro, what's wrong with P2 mar men? Ah, ah, iwinjo. Ondik kanye e Biblia ni Nang'o? men muonyo P2. Apenji. In bende iwuoyo gi thuol. Usebedo ku unjawo joma nyiri for a very long time. Yes. Sama usetimo gimotimo, Eh. kaeto gimotimo notimore no. Eh. Obed by design kata by ajali. Eh. Uchikoru ga. Ajali to ae bwana. Ajali to to macha macha design, macha gimopango bwana. Iwinjo, idhi book room. Tuchikoru nang'o? Eh? Ah ah, mano Donge kar uchikoru ga? chikruok, kar chikruok no koro en ajali. Mani koro e It was not my intention. Iwinjo. Koro Eh? an adwa wacho wan ok wawuoyo gi thuol. Eh? Gima jogo nowacho gi thuol be pok ne ginyisowa. Jomage? Nyiri kata ka thuol notero gi lunch wakia. Iwinjo. Sani koro kelnwa pi tu ni oh, Eh? ni ibe inyalo muonye but ober kodwa nikech inya ka dhako dwa soyi e box ng'e Eh? nitie nyiri moko Eh? wacho ni wuoda bano nitie agombo nyuolgo. Eh? Agombo kothe. Eh, koro wacho ni akara wadhi. Eh? Iri misi ni sekuoge ne pito. Iwinjo. Kwanza maro onego bed ni iluonge ni pifo. Mondo kik wa confuse. Ah. Otherwise, Mm. piny lony. Piny lony. Eh, lakini Lony medore. wan, wan to gino konyowa. Mm. Ka nyako dwa soyi e box. Mm. Oseno ni bwana oyone jalendo. Koro, apenji. Kothe kothe ber, kothe ber. Koro. Eh, Wawuoth gi pifo ni. pifo ni ber. E gima itemo wacho. Eh, nyinge mwaloki, mondo Waloki nang'o? kik wa confuse wa gi mar Waloki nyinge. nang'o? Kidonje nini? Eh, chemist wacho ni Iwinjo. Sani piny lony, Ah. but gigo ok wadwa ni watigo nikech side effects. Side effects. Eh. Okay. Oh, Eh? akibebs na mwana kichwa Eh? ibego ridhi giso yako. Unajua nilimeza P4. Wasema okay. Endo lie. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spalito Safu Safu Bottoms. Wuoda Bandu. Yeah. Ka wuoyo e piny masani matek. Yes. Piny to tek ndi. Eh. But ng'ato ne oparona gimoro ma nyaka wang'iye matut. Mhm. Konyuoli e pinje mag Afrika ma Kenya en achiel kuomgi. Yeah. Mano mokwongo ng'e ni piny osegoyi 1-0. Eh. Onyuoli Afrika. Ah, why? Iwacho ni the odds are against you in the first place. No. Onyuoli Afrika. One under 2.5 but wamorgo. Ok awuon. 1-0, 2.5. Over under 2.5. Under 2.5. In ng'iye jo over 2.5 jo UK. Okay. Ero, onyuoli Afrika. Yes. Ichake gi under 2.5. Eh. Ka api ber ni somi dhi sikul, Eh. tionge tich. Yes. Mano ing'e ni koro goyi 2-0. Eh. Mar adek, Uh-huh. onyuoli Afrika achiel achiel ni. Yes. Kenya ka, Eh. kata Somalia, whichever place it is. Kibera. Africa south of Sahara. Eh. Onyuoli dala manitie dhier to onge pesa. Eh. Mano ing'e ni 4-0. Piny ogoyi 4-0. Yes. Option mane midongo? Derruok. Okay, ok advocate for derruok. No. Iwinjo. Very wrong. You can it was just No, a no, by no, the no. way. Nyaka uti matek gi mariek. Correct. Iti mariek ok matek. Mano was Tinde my ok wati point. matek, tinde watiyo mariek. Tinde itiyo mariek. Inyalo wuos wuos ng'ato. Ah, kanyo to aonge. Ah, ah. Kanyo en kende. Be ing'e luoko ng'ato? Iyawo kambi ti supply gik maonge. Ah. Ok awacho ni idhi kwal bank. Mano nyiso ni konyuol e Afrika ka. Yes. Nyaka ibed gi paro maliw mar hustler. Eh, ah, ah. But ok mar ng'acha. Hustler, ah. Ok macha. Hustler, eh, Ok mar dhiro thewe. Hustler ok ayiego. Ok mar dhiro thewe. Hustler is a bad term. Withdraw that Okay. statement. Withdraw. Hustling. Okay, oh, hustling is a bad term. Koro ket Hustling mane? is hustling is the act. Hustler is the person. Koro The ket figure. mane? Koro Eh? aloke nang'o? Eh? Aloke nang'o koro? Eh? Onego aloke nang'o? Ok inyal tiyo gi hustler e TV ni bwana. Idhi yaw TV. Iwinjo Eldoret wan gi TV mang'eny. Eh, ok oyo ok wanyal yie. Eh? Iluongo jowa ni ni hustling. Mm. Ti atiya mariek, ti matek. Ti matek. Me I cannot call myself a hustler. Ni ni ni, ni Ruto ni oh, mimi ni mtoto mtoto wa hustler. Kanga. Kanga. Eh? To nyoso uso tong. Eh? Iwinjo. Wajiw jowa. Aha. In fact, ayudo Wapuonj jowa. Yes. Wagolo dok it jowa. Thoth- Sama baba the fifth dhi kawo gini. Yes. Yaw kambi. Eh, kik i expect be niya ni koro baba odhi yude koro ni wan wadhi donjo e jesi wate. Onge. Nyaka iti agribusiness tinde ok utim oyo. Donye uru pur e yor ohala. Ok udwa Nigi puro to pesa wan, malich. wan gi lake. Huh? Eh, horticulture ni wan gi lake ka. Homa Bay un gi lake. Aya. Iwinjo? Inyiswa ni wan gi lake. Mm. Baba wadhi kedo ni sadi ka, ka wan gi lake. Ah ah. Be ing'e kedo in? Huh? Go go nini? Wan e ojende ma nyaka sani ked ne baba. Ikedo kanye? Tionge thochi. To timo ang'o? In in wuod ga. Wasemo ke. Kedo ni Ano mondi makoyo. MC Jacob Spindito Samsa. Koro wuod Bandu. Eh. Nitiere ji apar ma you can never trust in this country. Yes. In this world. Eh. Ji adi A apar. politician. Achiel en ng'a? Mwanasiasa. Jasiasa. Eh. So in, in yo machiek nyiso ni kata mana in iwuon ok i trust jabarbor. No. Iwinjo. Yes. I was not referring in the context. Iwacho jasiasa. Iwinjo, I'm a political analyst. Oh. I was not referring to Koro jabarbur, anybody. jabarbur is not a politician. The owner, nitie clusters adi Koro mag- koro gima this is about Ii- Kiswahili. Eh, nitie clusters adi mag politicians. Achiel The performer. Mano Professor Peter Nyang' Nyong'o. Iwinjo? Aha. Eh? Mhm. Kati ja underperforming. Mhm. Mano wacho ni dhi kelo agribusiness forum Homa Bay te to 10 years pok waneno. Mano koro igo Cyprianus, No. Achilaus, Otieno Awiti. Nawacho Kanya wacho onge. politician. Mar ariyo, eh, jadolo. Ma ok inyal trust. Jadolo. Jadolo. Never. Nikech ang'o? Dolo rombe ya kotosa. Dolo rombe ya kotosa. Oh. Parona jadolo moro. Sister wa kwaya kuja. Parona, parona jadolo moro Kajiado. Eh. Jadolo ni omayo jakanisa Yes. rombo mare. Yes, Oma mokawo dhako. ochwego. Hey, mokendi moter dhok. Modhi okodisa ne ot. Yes. Mama ma koro wek gi jadolo ma wuon kanisa ni ing'e gima owacho ne jaode cha. Ehe. Wasedak kod higni 10. Eh. Wasenyuolo nyathi achiel. Ehe. Pok itero kata mana dhiang' dalawa. Yes. Okay. What is definition mar marriage? Kisedak gi nyar ng'ato higni 10 mano chiegi. Ah ah. Koda pok itero dhiang' Ah ah. kod isetero. Mano Mano e ude- katiba. Mano ude Mano e chik. katiba mane mano det bwana. Nyaka iter Mano- RAV4. Gik mawuotho gi tiendgi bwana RAV4. Iwinjo kitero kata diel Eh. to ikwano. Koro. Eh. Chi jadolo ni Mhm. koro wacho ni an bende kare koro adago kwano gi ng'at ma chuoro ma dhakoni. Yes. Mano kwano mane? Ah ah Swali. exchange program. Mano kwano mane? Ah. Iwinjo nowach niya Will Smith gi E kanisa achiel. Will Smith gi Chris Rock notimo na makosa. Negitimo Iwinjo ang'o? Will Smith opado Rock. Nikech apat cha. Iwinjo Rock be nonego ni abe amedi. Iwinjo gima na ema timoni. But nokosone. Hmm? Chris Rock nokosone Ah, ah. Will Smith. Iwinjo. Ok inyal yanyo chiega e mbele 100 million Mano, audience. mano yuma bana. Adui mayenyo cha. No. Mapad ji. Eh? Koro ji 10 mi Yes. ma wacho ni ji 10 moko onego bed ni is trust kata dichiel. Eh. Achiel jasiasa. Jasiasa. Mar ariyo jadolo. Jadolo. Mar adek jakinyosi. Eh. Kinyosi. Nikech ang'o? Eh? Nikech ang'o? Abro ng'isi bang'e. Wasewacho nikech Ah, ang'o? ah, abro ng'isi. Ilieli rabondo tiwuondi ni nimeacha zingine za kumeamea. Mar ang'wen. Eh. Jabilek mowar. Yes. Ing'e jabilek mowar? Eh. Ai, en samoro samoro amora mobiro iri. Eh. Ai, en okuot mana Bible verses. Ehe. To kis mar mtoka emorunde emorunde lwete kama. Yes. Tang' gi ng'ano. Mar abich. Mar abich en ng'a? Jaluo mowar. Isiko mana ni o e jogi wuondo Raila. Pod giwuonde. Ah, Mar auchiel. Yes. Ng'ama go gym ma train jo gym cha, fitness trainer. Eh. Ng'ano go kitang' to dhi nigi dhako. Ah ah, lal gi dhako pile. Lal go pile. Eh, fitness trainer gi kisungu otiyo gi body ne. Kia kata language lakini imayi. Aya, mar aboro. Eh. Jatich ot ma jaber cha. Yes. Mano ng'ama ka in dhako to ikelo jatich ma jaber ot. Mano dhi bedo nyieki. Eh. Ah, Sama iye. automatically. Otimo ang'o? Donge nyaka iti gi wiyi. Mama ni jaber moingo, nyako ni jaber moingo jaodi. Iwinjo iluongo ni tel ikawo, tel ok mi ng'ato. Wasemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo? MC Jakakamega Spandito e Safu Safu Goto Gisa.